IEBC nodong' mana dwe achiel kende to tend jatend William Ruto chopo higni 2 ayanga. Nicha nosidhe kom mar nitiere sani tarik 13 dwe mar 9. Odong' mana dwe achiel kende. To penjowa maduong' en niya, yiero ma pacho ka be nitiere adieri e iye? Ma emomiyo wan gi wendowa modhial Honorable Engineer Nicholas Gumbo mane en jaod bura mar Rarieda machon kendo bende nodwaro kom mar gavana. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi engineer. Erokamano Jakasai. King'iyo gini maber, Yes. Yiero ma pacho kani be nitiere gi ratiro koso ooyo? In kaka ng'ama osebedo ka kede weche mag siasa higni mang'eny. Erokamano Trevor. Yiero mondo obed gi ratiro samoro bedo matek. To nikech thoth jok ma chiwre mondo yiergi e yiero gin josiasa. To thoth josiasa gin joma ok ohero ratiro. Thoth josiasa gin jok mohero hetho. So yiero wuon ok nyal ber mar yiero kata rach mar yiero wuok e kit jok ma odonjo e yiero. Iwinjo kata mana seche moko samoro especially jok madwaro siasa mokwongo. Ikoni, oh, nyathina kik idonji e siasa, siasa rach. Siasa rach, siasa en gima olil. Mane gi siasa gima olil, siasa gimochido. To kamirome kamani Trevor, isenene chieng' ma siasa ochung' e tok ndara ni bang' ng'ato gi kidi, dhano ema bayo. Isewinjo chieng' ma siasa ochung' e platform ni riambo, dhano ema riambo. Kit siasa me piny kawo kit jopinyno. Ka jopiny gin jok ma ohero koko, siasa me pinyno bedo gi koko. Ka jopiny gin jok mohero kwe, siasa me pinyno bedo gi kwe. Ka jopiny gin jogo mohero adieri, siasa ma pinyno bedo jok mohero adieri. Ka jopiny gin jok mohero dongruok, dongruok biro e pinyno. To dongruok ok bi gi koko ma ng'ato ochung'e e wi mitoka ni goyo. Dongruok biro kaluwore gi chenro ma jogo ma hapi osebedo maber moyudo kuonde mag telo obedogo. Iwacho ni tim go koko moloyo wach. Matiende ni gimitimo matin losoni moloyo gimiwacho. To nikech gimiwacho bende, na mokwongo gimosewuok e dho ng'ato dak ikaw raba miruchgo. Kaka owuok no owuok. To bende kaka owuok no gi piny makoro sani, samoro wago kodi mbaka ka, tawuo ni ma aromo gi Jakasai. A warieyo kata pap onditi wadhi kuro. Wan ji ariyo. To piny masani wan gi gik moko ma wawuoyo kodi ka to osekete e pache. Chieng' moro ka koro in iwacho ni ah mano ne pok awach kweno ooyo. Jakasai chieng' mane warie pap onditi mae gima niwacho. Emomiyo anyalo wacho ka wacho kama, an kaka Gumbo, asewuotho e pinje mang'eny kendo ago Nyasaye erokamano. Wan gi piny maber. To adiera mantie en ni thoth jok mosetelonwa Kenya ka pok osemiyo jatelo japiny mago kura ratiche. To bende thoth wi thoth jok madwaro ofise mag telo, japiny en ng'ama itiyogo kaka otiko mondo oyud kom. To ka ji sechopo kacha, anyalo wacho kata mana koko manyie wuok e Kenya ka sani. Kama nye nyithiwa gologi. Nyithiwa gi ne nigi adiera. To nikech inwang'o ni samoro mier mang'eny in ng'ama Nyasaye ogwedho modhi skul, abende ng'ama Nyasaye ogwedho modhi skul. Sama awuoyo kodi ni nyoro nyandala. An gi jaduong' aluonge ni wuoda gi dala kucho. Osepuonjo nyithindo 5. Okona ni wuorwa, pok nabiro ga iri nikech atiyo ga tich marito tachulo go nyithinda. To tama, nikech aseuso dhok matieko te. Aseuso diek manyocha an go matieko te. Sani nyachako uso lopa katero ne wuoda ni wuode no e choni Masinde Muliro. To gima koro hinya mogik, ni nyithindo gi an gi nyithindo 4 manigi degree to an kodgi e dhoot. Gionge gi tich. Gionge gi tich. Tipano ang'o miyo